Wadhi nyime nyaka Ramogi koro wadonje motende gi weche mag Kenya Kwanza kod weche mag omenda ma imedo e budget kata ma dho ngere ni finance bill. Jatend piny Kenya William Ruto okone josiasa mag Kenya Kwanza mondo mi osir paro mar meto mag osuru e budget manyien e hik omenda 2023 2024. Ma owacho e romo mar jokanyo mar kweth mar Kenya Kwanza manobagi kawuono e par jot mar jatend piny Kenya. Romo mar loso e wi weche buora ma otudore gi chenro mag chopo singo manomiyo oganda jo Kenya e kinde mag kampen mage. Jachung weche marwa Ken Muga miyowa ler mathoth. Ne en romo mane okelo kanyakla jokanyo mag riwruog siasa mar Kenya Kwanza. Romo mane obagi e kar jot mar jatend piny Kenya e bwo Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto okwayo jood bura mag Kenya Kwanza mondo mi okadh paro mar chik maloso ewi osuru ma igeto e bajet mar hik omenda mar 2023 2024. Owacho ni mano e yo madhi konyo piny owacho e chopo singo mage ne oganda jo Kenya. Ruto wacho ni piny owacho ni kod paro mar loko kiwango mar gowi ma piny Kenya nyalo kwayo kendo mondo mi oket obede mana kaluwore kod chal mar uchumi mar piny Kenya. Jatend piny bende ogolo chik mondo mi rangi kendo duoki piny nengo mar gedo mar udi ma nengogi ogonyore e pacho ka, ka bende ne ochiko jotelo matayo chenro ni oti kanyakla kod kuonde tiegruok ma pacho ka kaka yorno mar duoko piny nengo mar chenrono. Ruto bende osingo mar medo kwan omenda ma iketo tenge agulu mar NGCDF mabiro konyo e tayo chenro mag pidho yien e kor gwenge kaka yorno mar kedo kod kethruok mar kor lwasi kendo medo atamalo mar yien e gwenge ma thurka. Jatend piny Kenya owacho ni oketo siniani mar neno ni singo manomiyo oganda jo Kenya ochopo kare kar kendo nywando yore manyasani mag mbui e chenro mag piny owacho. We are running this government together, you from the legislature and the rest of us from the invited you executive. This morning. So it is a collabo of sorts that we are working together. And that is why it is necessary to continuously share ideas and so that we can be of the same mind and we can all, so to speak, read from the same script. Ken Muga, Ramogi TV.